jofwambo ma tene. Jotelo machon kamoting'o Charles Rubia giri, mago joma nuneno, James Orengo giri, joma ne gore ne weche mopogore opogore, kidienje mopogore opogore. Ndalo cha ne gigore nikech ang'o? To gima ne gigore ne go seche ka, be pod en gima onego bed ni gigore ne sani, koso sani koro opogore? Nitie pogruok. Iwinjo, adwa nyisi ni ing'e ni ka Moi nothung'o ji kabisa, an ne antie kindeno kendo anyisi kendo ni wan kaka nyithi skul kindeno to bang'e kata ka koro sabasaba mokwongo mano to yudo ka koro wan awana ji ma kendo wan joting' ndai mag josiasa go. Waseyudo ni Moi othung'o ji gi KANU. KANU Youth Wing rodho ji kata e kor gweng' ang'o giri. Ok iwuothi, kiwuotho kama to gin ne gin e polis kindeno. En aboka. Eh, en en aboka michwadi achwada to kama itero ng'ato onge. Polis be oluorogi. Iwinjo? To nochopo kama chir moro nodonjo ma koro jo Kenya chako bedo kanyakla. Anyalo nyisi ni mokwongo tik tik chir ji ne pod kuodho wach oko. To ka ji kuodho wach oko to chieng' moro Reverend Timothy Njowa ma be nyonie e ginene e gine wang' jowi nyoro ni nowuoyo e church moro malo ka ni Rungiri Church. To wacho ni piny rach sana to koro chopo kama nyaka watimre nade wabedie gi party ma momedore. To kae to owuok kanyo to yudo ka Jaramogi ne bedo e fourth floor mar Agip House kacha ka sirikal nothung'e to koro obedo ga kanyo koloso biashara mare mar East African Spectre. Oyudo ka kindeno ka Nyerere retire, Nyerere obiro ka modhi olime e industrial complex mare kucha. Koro kanye mobede to owuoyo gi ji. Kanye, kanye ma Njoya nodhiye to wan kaka jo gazet kindeno nitie jo kaka Weekly Review. Achiel kuom gazede mane ger kabisa mane kelo weche siasa kendo nono iye matut kabisa ne en Weekly Review. Weekly Review bende ne nitie kanyo, Agip House. Koro ka Njoya nowacho ni gidhi ir Jaramogi, Weekly Review noyudo wachno. To jomamoko be nokuodhnegi wachno. To ka Njoya okawo muma symbolically omiyo Jaramogi gigoye picha. Mit nowuok e gazet, jo Kenya owuok ni ei, to ke piny otuk. To kamano timre ni to Okulu bende oloso, Bishop Henry Okulu, ne ng'ama iwinjo duonde malich, nikech kata toke kucho noyudo kowuoyoga. To wacho ni no, multi-party nyaka koro wabedgo. To kamano rumo ni e, to ji ochako songo wi Jaramogi. Rubia obiro. Iwinjo? Matiba obiro. Koro gichako bedo gang'owa gi buche kanyo ero. Fourth floor mar Agip House. Iwinjo? Kato chieng' machielo koro giwuok gidhi Chester House kama nitime press conferences te ne en Chester House kacha. Koro gichak giwuok gidhi kanyo ero. Koro gazet nyaka international media chako kawo duondgi. To kinde no ne en ka duol moro owuok kuom jotelo mnogen kamano, en gima lich kabisa. Osaso it ji. To kendo chieng' odira kodira ma ji dhi dere kanisa kaka mar Sunday, jo gazet kaka ne wan, ifwari ir joma chalo Okulu giri, nyaka ang' iyudie kuot maduong'. Okulu nowuok ka, odhi obedo Kisumo St. Peter's, St. Stephen's Cathedral. Kuro, jowa mane ni Kisumo, achiel kuomgi niluongo ni the late Okeyo Ng'iyo, mane ndiko ne Nation, ne en e ja Nation kende kinde no gine Kisumo. Every Sunday editor ma ka ong'e niya, Okulu dhi loso ka nyaka wang' oyudi ang'owa. To ka Jaramogi owuok ka odhi dala, to nyaka uliwe ni to owacho nang'o. Wan nwadhiga ka Jaramogi nadak Arina, to ne en rep Jaramogi mo ne nitie iluongo ni Ouma Jakabondo. Okawa gi pijot moro ma blue, dark blue kama to godhiambo wadhi. Nikech notero Jaramogi chiemo kata ogine, koro wadonjo ei gine kanyo wadhi yudo ka Jaramogi muodo oduma gi nyoyo, gi ginene, either nyoyo kata to nyithindo ubiro. Ng'en wasomo rieko. Meanwhile, jo gazet mamoko nyaka moa oko nie bathe kanyo Milimani rito ni to dowach ang'o. Polis to geng'onu ma ok udonj, wato ok wadonjo nikech mtoka ni. Koro midonjo ni, ibo yudo ka jogi ang' penji ni to Jaramogi wach ang'o. Iwinjo? To ka nowuok chieng' moro kata mana dichiel to owuok kata odhi mana e stage to wacho ni amosou, mano kende en news. To jiwo jo Kenya. Nikech gima nowacho ne bith, gima jodin gi ne wacho ne bith, to gima Rubia giro chako wacho ni koro ne bith. Koro nitie duol mane iwinjo, to ne giwacho gik miwacho niya, sirikand KANU othung'o ji. Kenya nyaka bed gi thuolo. Ma ji nyalo timo ang'owa wuothogo kendo wacho wechegi kaka dwarore nikech Kenya en piny ma mantie gi huyanga kendo nitie katiba manwaloso Lancaster noriwo ji iwinjo to sani e koro jomomako wach ni gindhedhe tiende ni gimake e yo moro ma gimake matek to ok gimake e yo mariwo ji. Ah, ah. Sani king'iyo agenda ni duol mawuoyo.